I'm blind. Oyawre kamoro amora ma intiere machiegni e chenro machielo kendo mano mar tedo gi chiemo maendi iyudo e Ramogi TV tich adek gokinyi ka gokinyi. Kawuono en okinyi maber kabisa. Wadwaro ni mondo wapuonjre loso chiemo moro kende ma bende thothne aneno ka jo Nairobi ema ohere ahinya. Mano kanyero iluongo ni Uji Power. Mano nyuka mar teko, nyuka ma bende medi nguvu mokalo. Koro wadwa ni mondo wapuonjre kaka ilose e okinyi ma chalo koda mendie. Ma bende dwaro konyowa e tetwa kawuono. Wantiere, wantiere kod Caroline mano kanyero ma oriwore kodwa. Oyawre. Oyawre ahinya. Ichiew maber. Achiew. Erokamano ahinya mar riwri kodwa kawuono mondo puonjwa kaka iloso uji power. Mana mokwongo, ang'o miluonge ni uji power? Uji teko, nyuka mar teko. Mana kaka nyinge wacho ni power no, en nyuka man gi teko, man gi a lot of power. En nyuka ma kimadho gokinyi kichiewo to inyalo dhi odiochieng' te mok iwinjo kech kata ni chiemo. Kendo bende omiyo ji teko nikech en gi vitamins, en gi calcium, en gi zinc, en gi everything. Oting'o En ndhadhu rich mopogore. Mopogore opogore kaka oriwe ni. Kendo en gi mag ngima mag del bende en godo. Kaka libido. Emomiyo iyudo ni chwo ohere ahinya. Oh. Nikech ging'e gima otimonegi. En nyuka ma chwo ema ohero. Chwo ohere Tibo ahinya. yudo, ibo yudo nitiere nyidendi moko ma bende ok abi wacho nying-gi. Bende nitiere kaka ohere. Kata an ahere. Wan to koro konyowa nade kaka nyidendi? Nyidendi wan be okonyowa nikech en gi oxidants. Oxidants en mamiyo mine ma mon ok ti mapiyo. Iti, i grace, i age gracefully. Kata iti to Pod dendi wadong' ka ber. wapichni, To rangi waber. Bende onyalo konyo e weight loss nikech kimadhe gokinyi to ok ibi winjo kech. Koro ok ibi chiemo, Oh, okay. odiochieng' te. Koro iyudo ka the fats, koro o fight fats kende. Yes. En nyuka ma bende kaka winjo kiwuoyo, en nyuka ma machalo achala chiemo ki en. To kaneno gik ma iketo e mesa ka midwa los godo uji power ni, to wan wang'e ni nyuka iloso goduma. Ok aneno oduma ka. Ma onge goduma, emomiyo wawacho ni en chiemo man gi power, to bende kichame to ok onego ichak ichiem. En chiemo en owuon. Nikech kaka ing'eyo nduma en gima wachamo ga chama kaka nduma kende. Ka wabiro e muogo, wachamo achama kaka muogo, kaka chiemo. Kendo kibiro e rabuond nyaluo, wan wachame achama kaka rabuond nyaluo kata gi nyuka kata gi chae. Njugu be mana kamano. To ma koro wariwo gigi te kanyakla achiel. Oloso chiemo achiel. Oloso chiemo achiel. Emomiyo iwacho ni kimadhe, iyieng'. Iyieng', ok onego ichak ichiem. Koro e magi te aneno ka machielo ni mindi wantiere kod butternut, kata budho. Kopogore kod magi, nitiere gik moko ma bende inyal mede koso kigolo achiel to koro kethe ok en uji power? Uji power inyalo kata mana golo njugu kidwaro. Pod obedo abeda gi power. En mana ni koro ok iyud gima onego iyude e njugu. E njugu. But inyalo medo nyaka simsim ka in godo. Inyalo medo nyaka pumpkin seeds kidwaro. Nitie any gimoro amora midwaro medo, inya medo ameda. Yeah, inya medo ameda. Nitiere samoro ma bende jodho kisungu wacho ni too much of something is poisonous. Gimoro bende kimedo ahinya to koro nitiere kaka kethe. Ineno kaka chiemo ni. Wago break gi kanye. Kanye ma koro kichopo tiwacho ni ma koro Oromo. iket, oromo. Luwre gi gima idwaro e dendi. Luwre gi deficiency mifeel ni in godo e dendi. Koro ka nitie gima ifeel ni onego imed e dendi timedo ka. Ok inyal nywando gimoro amora. Koro ka nitie gima iparo ni idwaro timedo ameda matin, imedo ameda matin. Lakini kaka en ni oromo. Mae kaka Oromo. oromo. Wadhi mana kidieny machielo ma koro itang'onwa kaka iloso magi. To ang'e ni nitiere jomoko ma bende pod biro penjo ni to ere oduma ka kata ere kal, gik ma wang'eyo ni loso nyuka. Gibende inya medgi koso gi to koro ogolgi agola kabisa? Inyalo medo kal. Nitie joma kaloso to keto kal matin sana sana jowa ma Nyanza. Ing'e ni wan attached to gigewa go ahinya. Ya, Emomiyo apenjo. Koro nitie ng'ama ka nyuka ok oyie ni ma nyuka ka onge kal. Koro kaw kal, mok kal matin bende oole. Tokete, Mano bende iketo aketa onge problem. To ento ing'e ni ento koro ok odhi bedo ni ochwake nikech magi te kinyisa gin gigo ma inyal chwak kata inyal reg. To kapok wachopo kanyo ero, mae process, mae kuma gichako godo. Ka waa ka watimo nang'o? Magi gin kapod ok olosgi. Koro ikawogi, wan gi Nduma. nduma ka, wan gi rabuon nyaluo ka, Gi mariwa. Wan gi mariwa ka, to wan gi budho ka e. Inya tiyo gi budho ni mar butternut kata budho maduong' ma wang'e ma kinyaluo cha. Oh. Gin gi iyudo gimidwaro e gi te. Mano ing'e ni biro konyo. Nitiere jomoko ma ok gihero chamo achama budho kamano, to koro nitiere kaka ndhadhu go ok chopnegi. Koro inyalo mede. Inyalo mede iye. Kae. Koro magi iluoko gi maler kata ing'ado gi matindo tindo kama nikech wadhi tiyo gi machine mar rego gi. En ok tede e kendo kaka wang'iyo tedo gi nyuka Oh, wa ka ok ni nude opopni kama, ni otimre nade. Koro nyaka ing'ade e kiwango matindo tindo ni mondo obed mayot e machine mondo oregi. Kata mariwa iloso matindo tindo. Njugu ichielo. Oh, ok ti kode Ok ti manumu kode kama. manumu. Mosechiel. Njugu ichielo mondo ogol ndhadhu ne ma kare cha. Koro nyabuon nyaluo bende ing'ado matindo tindo Gi nyaka nduma nduma. bende. Bas koro chak be nyaka wabedgo. Oh, watiyo nyaka gi chak En bende. otiyo gi chak mang'eny. Kato gi mor kich kata sukari Oh. inya tiyogo but nikech en gino en chiemo mar ngima dwaro ni itiyo gi Mor kich. gi mor kich nono to koro sukari cha kendo koro ketho To ing'e niya, ka wang'iyo butternut kanyakla kod rabuond nyaluo, nitiere kaka gin gi sukari moro kanyo. Aneno nitie jomoko ma bende biro madhe amadha kaka en no mok gimedo ne mok gimedo mor kich. To kaluwore gi kaka heroni mar mit mar dhogi. Milimili mar dhogi. Milimili gin kitede kama ok odwar ma. But nitiere jomoko ma dwaro ni nyaka med. But nitiere jomoko ma dwaro ni nyaka med. Ing'e ang'eya kata nyuka mobagi onego imadh mok okete sukari. To jomoko To jomoko to to nyaka ket sukari. Kionge gi njugu tinya tiyo gi peanut butter. Bende tiyo atiya maber. Ok ochuno ni njugu. Oh, ma bende inyiewe duka. Koro iwacho ni njugu ni endi ichiele, kosechiele tiborege kanyakla gi mage. Ibo To kapo ni kirege. ionge gi njugu tinyiewo anyiewa Peanut butter. Peanut butter ma bende itiyo godo. Itiyo godo. Ang'e ni magi gik mayot ne ji bedo godo. Inyalo nyiewo mariewa, inyalo nyiewo nduma, rabuon gi yot mondo ibed godo. To nitiere jomoko ma bende ok yud gi mayot. Nyalo bedo ni nitiere mogo moselosi mani godo ma bende koro in koro tije ne en anodo koso? Nikech nitiere jowa joma nigo mani oko mar awach ni kaka Kenya to gigi ok yudre kuonde ma gintie kata adhi safar tiyo kamoro kata Southern Sudan kata kanye to ahero mogo ni koro ahero chi nyuka ni nitiere mogo moseregi moriw oru chuth in tiji en aena ilose gi chak. Oh, sama koro inode. To be pod gigi inyalo tuoyo kendi. Inyalo tuoyo atuoya kendi maber to irego tiloso mogoni. Ah, iloso alosa kendi. Iloso sa kendi. Aya, ang'e ni ji koro rito kabisa mondo koro ng'e ni to watime nade. Akia ni inyalo duogo gi koni mondo koro ichaknwa. Koro en rege. En rege. Kaka nawacho cha, ka waselose kama to koro waruwe mondo wachwake mondo obed mayom eka onya rure ok onya rure konumu kama. Koro iriwo budho mano Mariwa. Mariwa. Rabuond nyaluo. Rabuond nyaluo. Kaeto Rabuond nyaluo nigi sukari ne. Koro kihero tinya kete mang'eny mondo kik iket sukari. Gi Gi nduma. Butternut be nigi sukari ne. Kiruwe te, onego ochal kama. Ma koro iko mo idwa chwake. Koro idwa chwake. Jomoko ka chwako gi to ineno ga ka giporo chumbi. Nikech koro walose mar madho. Bende idhi pore chumbi? Ah, ok ma ok wapore chumbi. O en ichwake achwaka En kamano? ichwake achwaka kama. Koro ma kwaseketo tiole pi moromo. Kiol pi mang'eny ahinya to kiol matin ahinya nikech onego obed mayom mondo olos nyukano mawuok mayom kaka nyuka. Koro iolo pi tiwe ochwakre mabed mayom. Kobet mayom to ochalo kama. Ma osechwakore te. Ma osechwakre te. Koro wabro neno kaka walose. Ng'enyne watiyo gi blender. Nitie nyaka hand blender inya tiyo godo. Hand blender inya tiyo godo. Koro wadwa yudo ni mondo warege godo. Ma en chiemo maber ma iloso to ji madho te e ot. Bas oyot loso bende. Koro onge tiende wadhi manye e tiende. E tie vibanda kendwa. Iloso alosa. Mondo iyude. Iloso alosa to ji te madho. Ing'e ni iwacho ndhadhu ma bende okelo ti imulo joma chuo timulo joma mine. Tiwacho ni inya madhe e ot nyaka ne nyithindo bende. Nyithindo to okonyo godo nade? Gini ber gi nyithindo molo kata joma dongo. Nikech nyithindo e joma ema pod dongo ma dwaro ni mondo oyud calcium oyud. Koro ber kabisa gi nyithindo. Kendo nyathi kisemiyo be kech ok kae be dende wuok maler. Akaseketo adwa tiyo gi peanut. An gi njugu be mochiel to I prefer peanut ga. Nikech o mix very fast. Koro ma mochiel. Ma mochiel. Koro kata ka in gi njugu inyalo kendo blend mondo obed paste. Oh, ok ikete ka en kama? Inya keto. Inya keto kidwaro. An I prefer ga kama. Oh, gi pote no. En aena sawa gi pote no. En aena sawa gi pote. Ka in gi kaka nawacho cha sim sim imedo. Kidwaro. Adwa keto honey matin. Matin kabisa. Oh, ikete chuth kapok ikete chuth o mix go. Abo keto kijiko achiel nikech nitiere sukari e chiemo ni. Koro kabi kete mang'eny. Kata neno ka chak bende waikore Kosegine kamano to chak iketo maliet mochwakore. Neno ka chagni liet. Nikech opoto mondo koro regre bedo matek. Bende ok wadhi tedo chiemo ni. Ok wadhi kete kendo. Chak ema e chiembe. Nikech magi te, kamule magi liet, chagno bende liet. En gima ichwako to iketo ne ng'ato chamo sechego. Iruwe mondo o blend mayot sama i blend. Koro wabro yawe. Ochako mos. Mondo ochak regre mos mos. Okimedo. Ing'iye matin ka bende omoko kata ok omoko. Bas opoto ahinya. Opoto ahinya. Opoto ahinya. Koro inyalo medo pi. Ka ok in ng'ama madho chak, inya tiyo gi pi. Pino bende obed maliet. Pi be obed maliet. Ok en gima kawo sa ahinya. Mano koro oseikore. Warange ka in gi nyukani. Isechiek. Kamano. To wapenji. Ere kaka koro king'iye ting'eyo ni opoto moromo kata olew, to samoro inya kete mobed maliw kabisa to isetieko gik milose godo. Koro itimo nade? Inya duoke e mach mondo koro Emomiyo gini iketo matin matin. Oh. Mixture ni iketo matin kopo ni ineno ka oliw timedo. Pige gi be iolo mos mos gi chak. Koro kaka nawacho cha, ka ok in jachak titiyo atiya gi pi, pod owuok awuoka maber. Pod owuok maber. Tek ni pi gik milos ilose godo te obed maliet. Gik milos nikech ok wabi mure. En gimiloso asa kama inyalo lose nyaka e kendo. Onge rach, inya mure. Nikech koro nitie jomoko ma onge gionge blender. Gin koro gitimo nade? Kionge gi blender to inyalo nitie gine Kichunge. Gimitimo ga go kamacha. Inyalo nitiere gimo minyiewo ga e duka minyalo sinyo godo gik ma tek ka dengu ang'o. Koro inya tiyo go. Bas koro itiyo go luth kuon. Kopopni e kendo. E kendo. O en koro kionge blender to inyalo kise goye mobed mayom tikete mach to koro ikete mach koro irudo kaka nyuka ma kawaida. Kata kamano mato mapiyo piyo. Waneno ka ok en gima budho. Dakika 10, 15 kodhi ahinya dakika 20 to intiere kod Uji Power mari. Gigi ni e chiro. Gin gik ma available. Ok in gik ma idhi manyo kamoro. Gik ma watedo go gi gin gik ma inyalo yudo e chiro moro amora. Kata in dala, kata in e town gintie. Koro dakika 30 iseloso nyuka. Iseloso nyuka mari kendo oikore. Kapok wabele, iwacho ni gigi te inyalo moyogi kato iregogi mondo koro olosni mogo, mondo kik ibed ni sa ka sa isik ichwako koro Isik ichwako koro kitedo. Sama koro ilose ni en poda. Nikech ang'e ni sama ilose ma koro idhi rege, to kaka en ni konumu timoye motwo kokidhi tirego. Koro en kochopo sa tede titimo nang'o? Kochopo sa tede iketo pi. Mano koro itedo ada kaka iruwo ga nyuka. Iketo pi mabed maliet kasto iolo. Kata inyalo olo aola pi to gi mogono tiruwo aruwa nyaka ochak papni. Nyaka ochak papni. Nyaka ochak papni. To ber mondo ing'e ni giketo kiwango moromo. Samoro kinyiewo ma ng'ato oseloso to ok oketo kiwango moromo mar gigi. Kaka okikogi. Kaka okikogi. Emomiyo ber mondo ilos kendi. Koro ing'e ni iketo kiwango moromo madhi goloni gimidwaro, gimidesire cha. Koro nyaka inyalo loso alosa kendi. But iketo aketa pi tiolo mogo tirudo ni nyaka opopni. Bas iseloso alosa nyuka. Iketo chak gi pi iola ola nyaka opopni. Gima mora godo ahinya ne jogo mantiere gi nyithindo matindo en chiemo mayom. Onge gik moko matuomore e dhogi. Waneno ga ka samoro kiloso ne nyathi nyuka to wang' ichak ichunge mondo obed mayom mondo nyathini oyud kaka madhe maber. Ting'e ni bende sami imedo chunge kichunge to nitiere gik madong', ndhadhu moko ma bende dong' maratek del. To kang'iyo nyuka mar Uji Power ni, en kowuok to owuok mayom, en ma smooth. Oyot, ober gi nyithindo kendo nyithindo matindo ohere kabisa. Ohere. Kendo kata ka in gi jatuo, ma en yath. En nikech kok onya chiemo to komadho amadha nyuka ni to ochalo ng'a ochamo chiemo te manonego cham. Nikech wan gi jotuo ma samoro chiemo chando, appetite be chando, nikech en appetizer be. Omiyo ji appetite kabisa. Jo diabetes bo ber go. Koro en gima konyo nyaka joma tuo. Kaluwore ni bende nitiere gi sukache wuon e Gi sukache wuon. Koro kimiye kata ng'ama tuo to ok ochiemo to ma okonye. Nikech oyudo gimoro amora ma dino oyudo e chiemo ma sa 7 godhiambo. Ma sa ka sa. Ma sa ka sa. Koro ituo ni karo gi uchumi matek ne, uchumi moidho ne. Gima dwa konyo en Uji Power. Ma kikawe gokinyi, ok igo kwand lunch. Ok igo kwand lunch. Koro nyaka otieno e ot. Okay. Erokamano. Mana mogik, aneno nitiere kuonde moko ma kidhiye to king'iyo Uji Power ni, nitiere moko ma chala chala kama to nitiere moko ma rabuor ahinya. Ma rabuor gi ang'o momede? Mano momedo kal. Mano omed nyuk kal. Omed mogo mar kal matin e iye. Kata samoro giketo njugu mang'eny e iye. Kata gimedo, jomoko medo gik mang'eny e iye moloyo kaka waketo ni. Kaluwore gi gima odwaro. But mano gimedo nyuk kal. Mok kal omede iye. Oh, Koro emomiyo koro kelo pogruok pogruok mopogore. Kata kamano iwacho ni gik ma watiyo godo gi kaka ipimo gi gibed marom. Moro Marom. kik bed mang'eny Mang'eny molo moro. molo nyawadgi. Aya, dong koro waikore wanyalo bila ne uji power. Winjo ni ka power ne nitie Koso onge. Ineno ka owuok maber. Ah, oyom. Inene. To an ema bile kenda. Adwa keto moro. Agwata baneno ka Agwata ni ema e okombe marwa wan moko gi mar kisungu. Koro kwamadho gigewa gi to wawinjo maber anya paro ka ka watiyo gi agwata. Ing'eni be ipime kaka nipimonwa ga. Iwacho ni agwata matin mar nyathi matin. Agwata maduong' chak dhi ne joma dongo. Kaeto mar baba bende nitiere kaka nolos Ne mare. duong' kabisa. Duong' kabisa. Donge wabil wawinj ane to chal nade. Aya. Iwinje nade? Omit. Ing'e niya, nitiere kaka pacha moro ne ang'iyo gi gima donjo e mach, machwakre mapopni e mach. Koro Iparo ni bowinjo gima ok ochiek, donge? Gima numu Gima wacho to numu. yawa yawa Karoni kawuono odwa timo wa nade? Ochieko. En sawa. Kendo mit kabisa. Koro mana kaka niwacho, koro lure, ng'ama ok ohero chak nyalo tiyo mana gi pi Gi pi. kende. Nitiere jomoko bende mohero gik ma wach wach, wach ni kata ndim ang'o gini. Bende inya biye iye koso? Gine chiemo ting'e ni it's an art, cooking. Kaka idwaro medo gik moko Iteme, mondo iteme olos ariyo adek chiemo, moko mondo ine. But chiemb kienyeji gi ma dhi ka gima dwa miyo ji ngima, ok ber kimedo gik mang'eny ahinya. Nikech kata ndim ing'eyo ni nyalo kelo shida mar ich, mar acidity. Koro mae to ing'e ni onge gi problem mar acidity. Nikech kata abagi ok obage. Nikech abagi be mibago ahinya nyalo kelo acidity ne ng'ato. To ma en ober, En ongima. fresh kaka En entiere fresh no. kaka en no. Erokamano ahinya. Iselosonwa kendo waseng'eyo kaka iloso uji power. Ma bende janeno mar okinyi ma kawuono aneno ka ineno ok en gima tek, ok en gima kawo seche mang'eny kabisa, kendo gik mitiyo godo duto gin mago ma bende in inyalo bedo godo kata inyalo yudo mayot kabisa e jikondi kata e chiro mantiere machiegni kodi mondo okonyi mar loso uji power kata nyukano mar teko. Kendo wawinjo ber ma bende okelo e delwa. Koro ibende tok mae dhi ane chiro, manyane mwandugi mondo wang' iteme. Kiny inyalo miya duoko mari. Erokamano ahinya mar bedo kodwa e chenro ni mar tedo gi chiemo. Ni nyinga Jaelieta, erokamano ahinya Caroline. Erokamano.